king'iyo gima Standard lero kanya ahinya ni puonj mane Mackenzie golo en opogore ahinya gi gik manotimo, kendo opogore gi gik, kendo nigi moko kuom fuge madongo dongo. Mokwongo giwacho ni nitie kama Mackenzie nowacho ni kane Nyasaye oluonge ne tweyo mar ndalo adek, kendo ne owuoyo kode, nowuoyo gi Nyasaye, to owacho ni ne malaika ong'ise ni chiew, to kata kamano ne ok onindi. Koro ing'e ni nitie gik mang'eny ma Mackenzie ne puonjo, ma owacho ni noneno lakini nong'ise nochiew. Mago gik ma opogore. Bende no otemo kwero ji kik ti gi gik manyasani kaka simu, to en owuon otiyo gi nyaka gi mbui e yalo wechego. Koro Agenya kata ni nonro pod timore nikech apisas mag DCI mane dul mar okwach kich bende ne nitiere dala ne odiochieng' manyoro. En mane odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jodak ahinya mag Shakahola bende nodhi momuko nyaka korot kama bende dala ne kama bende iwacho ni kanisa ne nitiere, anyuola mare bende odak kanyo. Mana mapiyo piyo it gazet mar 12 mar The Standard bende neno picha kanyo mar Vice Chair kata na jalup jakom mano mar riwruok mar Jubilee mano mong'ere kaka David Murathe. Koro wacho ni Ruto ponono no bro tieko tama achiel, ineno kanyo Ruto will be lucky to finish one term, mano kaluore gi Murathe. Wacho ni kaluore gi pek mar ngima ma bende osebedo ka neno jopiny, bende osebedo ka ywak ahinya kaluore kod chal mar ochumi. Wacho ni kata bende ni jatend piny ne odonjo, ma bende en jatend piny mar 5 e pacho ka, tieko ne term mokwongo mano thuolo mar higni 5 nyalo bedo matek kaluore ni jopiny ema nitiere kod oteko. Murathe wacho ni ji ng'ini osebet ka penjo ni to maandamano ni ochomo kanye, giko ne nang'o. Koro Moembe owacho ni uparo ni wakia kuma wadhiye, un rituru bro neno. Omiyo en kaka jatelo mane nigi mbi ahinya e piny owacho mokalo Jubilee Party, pod en jalup jakom mar Jubilee Party. Owacho ni nitiere chenro ma gin go e ng'anyo madhi nyime ni, ok en ng'anya. To kata kamano bedo ni apani mana pache kaka jasiasa, nikech owacho ni mondo Ruto tiek higni 5 nyalo bedo matek. Bo bet ni en gi hawi ahinya. Mano kaluore gi pach Murathe. It gazet mar 13 mago kotenre kod weche mag siasa. Ng'eni josiasa mopogore opogore pod nitiere kod paro mopogore opogore ahinya kaluore kod ng'anyo ma bende osebedo kadhi nyime. It gazet mar 13 aneno ka wuoro moro ka mong'ere kaka Cleophas Atanda ywak matamre gi nono. Nitiere wuode mong'ere kaka Wayesu, akende mano nying mar pak gi puoch, iluonge ni Wayesu. En achiel kuom jogo ma bende nomaki, ma bende wachore ni tiyo machiegni gi Paul Mackenzie ahinya kanomake ka bende nonro pod dhi nyime. Koro wuorone mong'ere kaka Cleophas Atanda wacho ni nyathine nopuonjo makare, kendo nyathine nodongo e din mano mopogore gi ma nitiere sani, nodongo e din mar Pentecostal. Koro nyathine mong'ere kaka Zabulon Wayesu mantiere gi higni 32 nomak bende gwenge mag Kilifi, ka bende wachore ni en achiel kuom jogo ma bende nakonyo Paul Mackenzie ahinya e timbe majendeke ma bende koro osebedo kwa neno ji maromo kata na moheo 110 bende osetho e kanisa mano mar Good News International. En wach ma lit ne jaduong' ni, nikech wacho ni nyathine ni en nyathi mabe odongo mana e kanisa, to bang'e kendo koro lokore ma be iwacho ni mak ne mokwongo mondo dhi ka obila ne ogo chiege, nikech chiege otamore donje e kanisa mar Mackenzie. Koro en gi safar ma nyakwara Muge nyalo soma ahinya kanyo, ng'e ni to Wayesu ni nochako bedo Wayesu nang'o, to baba gi monyuole wacho nang'o, nikech man gima en puonj monego ji oyud ni nyathini, kaka nyathini nyalo lal kata watni nyalo lal mayot, tiyudo ka koro en ng'ama sani koro en e lwet obila. Iwacho ni en achiel kuom jogo mane tiyo machiegni gi Mackenzie. En mana ni jaduong' ni bende koro okwayo kata mana piny owacho mar mondo mi kik kaw ne wuode okang' mager mar mondo mi obed state witness, mano mar mondo mi oler ne piny owacho kaka chal mar wach na nitiere piny kaendi. Bende nonro pod dhi nyime ahinya mag ringre ma bende noseyud kanyo ka otho. Noneno kanyo kaka Kenya Red Cross bende notero lori moro mantiere gi ICE mar konyo kaka inyalo kan ringre makamago. Nyaka sani nwang'e ni postmortem mano bero mar fwenyo kata na yango ni ringre makamagi ji manotho na githo kaluore gi ang'o. Nyaka sani Red Cross bende wacho ni ji
mathoth bende oselal. Ineno kanyo ka giwacho ni ji mohewo 461 bende gin cases kata mna buche ma bende osechiw report ni gin jok ma olal. Ang'eni weche mag Shakahola bedo duche ma kawuono bende odwaro winjo ni duche ma kawuono kaluwore gi nonro ma bende ibiro bed ka itimo, wabiro bedo kwaketo itwa gi wengewa oko kacha. Kopogre gi mano wadong' gi matin e dakika 5 waring mapiyo pi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation aneno ka thor wach bende chal gi mano mar The Standard. Anyanya kaluwore kod dwaro mano mar jotich. Jotije mopogore opogore ywak matamre gi nono. Ka bende giwacho ni odiochieng' manyoro e nyasi mar jotije nokomed gi osara. Picha mar jadolo Mackenzie bende waneno kanyo koket kanyo, ka bende iwacho ni thoth oganda nenore ni ne otho kaluwore gi strangulation, mano kaluwore ni nodegi. Wach makamano bende nwaseneno it gazet mano mar The Standard. Mapiyo piyo bende odiochieng' ma kawuono gai mar Azimio bende ni kanyo, ka bende pod oramo ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo gi ng'anyo mar ratipo ahinya buore Nairobi ka, kata bende ni siem ta osegolnegi. Mapiyo piyo wang'iane it gazet mar Ang'wen, minimum pay wage ni to en ang'o. Nyaka sani bedo odiochieng' manyoro ka nitiere nyasi makamano, Jatend Piny William Ruto bende nosingo ni jotije mantiere piny owacho kanyakla kod jotije ahinya mantiere sekta mar ji giwegi kata mna private sector, sirkal tiyo mar neno ni wages kata mna osara obede machal. Bende nyalore? Mane wach mantiere en gima pod ibochwale od bura. Tagombo neno kaka ondike nikech ok apar ka en gima nyalore, nikech kuonde ma kembe mag ji giwegi ok ochuno ni mondo opim kaka gichudo king'iyo gi piny owacho. Mana ka ging'iyo jogo michulo gi osara matin mogik eminya wachi ni inyalo pimo ni jogo ma nigi kembe giwegi be nyaka chul mana ng'ama ichulo matin mogik kaka piny owacho nya chulo ng'ama ichulo matin mogik. Mano nyalore, to kodhi kamalo kocha to kapar ka bro nyalore mayot. Nikech aneno ka jotije mag piny owacho mago civil servants bende gi ywak matamre gi nono nikech giwacho ni mano med gi osara, no med gi higni 3 mosekalo. Mano lebe kama higni malo 5 mane dwe mar 7 higa mar 2017, ka bende jatij piny owacho machamo pesa matin, osara matin en siling 14,442, machamo pesa mang'eny en siling 292,765. Nonro bende neno ka e higa mar 2020 mano kaluwore gi nonro ba bende notim, jotije mag piny owacho neno kanyo ne gin 885,000. Ang'eni sani wantiere higa mar 2023 waneno kata mana ka nitiere medruok mag jotije mag piny owacho ahinya e kweth mar Kenya Kwanza. Ineno kanyo jatich sirikal machamo omenda matin mano mantiere grade B1 chamo omenda mar siling 14,442. It gazet mar 5 kodhi mapiyo piyo. Odiochieng' manyoro ang'eni buore Nairobi ka koth pod medo chwe, koyo bende nitiere. Maneno odiochieng' manyoro bende e nyasi mano mar Labour, mana ka Edwin nosewacho, pap mano mar Uhuru Gardens ma bende ting'o ji madirom 40,000. Iwacho ni odiochieng' manyoro mana ji 2,000 kende emanochope pauno. Kata kana jatend piny Kenya donji nyiso ji nochung' malo, thothgi bende nokochung' e dwe. Jine ni marach, Sharon. An kanya pimo ni gima naneno Uhuru Gardens en ni mokwongo jine tin, mar ariyo jine chunygi rach makana nitie gik ma kowachi to giduoka gigo koko. Inya paro ni ji nogone nyaka ng'ama lemo koko nikech ka luwore gi gik manowache e lam mare no. Ahinya jadolo no iluonge ni Archbishop Arthur Gitonga ji nogone nyaka koko. Tie gik moko ma kane owachi ti igeno ni ji nyalo kata goe koko kata ji nyalo mor ama ji nyalo pamo. Ji olinga. Jomoko ne nindo tero gi kabisa, jomoko kao kombe dhi obet mabor. En nyasi mopogore gi nyasi mapile, to nikech pek mar ngima to gi bedo ni gima ne gigeno samoro ne gineno ka be ok dhi wuok. Jagoro mar kotu bende mane giwe ni nyalo chung' ne gibi koro nolokore odonje siasa. En nyasi ma mana kaka ineno Nation ondiko ni low key event. Low key tiende ni onge gi mor moro miwacho. Ahinya jadolo ne mana jinasi odiochieng' manyoro mana Arthur Gitonga, jadolo kanisa mar Redeemed Gospel Church odiochieng' manyoro kano lemo nowacho ni koro chopo kinde ma bende koro Raila Odinga rutaya kowuok e weche mag siasa, wach ma bende koro noyudo wach mapek. Ahinya nyaka luwore kod thor weche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ma bende wach ma bende obiro bedo kwaluonu machiegni Nyakwar Mgajwang', kama bende koro Nyakwar Mgajwang' jatend piny bende koro nyiso kweth mar Azimio nochiwo
negi siem mager mar mondo mi kik giwuog oko e ng'anyo. En mana ni odiochieng' ma kawuono warito neno kaka ng'anyo ma kamano biro bedo katimore. Edwin Sachelo Seromo nek bin watieko nonro mar gazet. Wachni mogik watieko. Wachna mogik en ni seche ma koro wadonje lwasi kendo mopogore mar ng'anyo, ng'e ni king'iyo tok gazet mar Nation, wayudo loan moro kanyo mar siling bilion 800 mar Afrexim Bank. Tiende ni ochumi wani kama rach ma nyaka wakaw hola eka wadhi nyime kata mondo wachul hola moko. Koro ng'eyo ni lwasi dhi chalo nade. Lwasi mar keto mwandu kata lwasi mar ohala e kinde mar ng'anyo en gima koro nyaka wami pek, nyaka wang'e e yo matut mondo wang'e ni piny ochomo kor mane. Taneno ka hola ma bende sewacho kanyo ma bende bengi mar Afrexim biro bedo ka miyo Kenya. Gichako miyo Kenya odiochieng' ma kawuono hola maromo siling bilion 408. Edwin agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Koso dibed ne dhi ng'anyo wan watudre kodi imiwa maleng' mantiere CBD chuny boma ma Nairobi. Ok ang'e chenro maber ahinya, to kata kamano wan kaka jofwambo wayudre kamoro amora sa asaya kendo wakelo ne nyikwara moge gimoro amora matimore kuma gitimore. Erokamano ahinya nyakoro mga jong kawo ni nyiewo gazet okinyi ma kawuono kotenre kod weche mag siasa, weche mag ohala nitiere ka, weche matimore pinje maoko bende nitiere, weche mag tuke bende ka ochopo saa 4 mar otieno ma kawuono bende warito neno adhula mano rakruok e kinde tim mar Arsenal gi tim mar Chelsea. Edwin en ja Arsenal. Kanyo meda ahinya. Agombo ni weye gi kanyo cha. Koro warito neno rakruok e kind Mikel Arteta kanyakla kod Frank Lampard. Tugo ka okinyi makiny wabiro bedo kwa nyisi duoko. Koko manya koro mga jong gi kanyo bende makelo wa e giko mano mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny. Twak mabende biro bedo katayo wang'ene ni chal mar piny Kenya kotenre kod okenge mopogore opogore wachomo kanye. Kik dhi maboro.